Moramora ma intiere jahera mar penj laktar ageno ni riyo maber. En ga morna mar bedo kod odiochieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech ka wawacho ni ngima en mwandu. Mabote e chenro ni nyaka ang' seche mabiro kanyo en Ann Ruth kaka othuolo ni mar duoko niero kamano kuom yiero radio Ramogi TV. Yiena mondo mi arwake daktari marwa e studio ka odhi nyisowa ni nyinge ng'a en wuod kanye. Aolonye weche mage kata kokodoko ni en wenda ahinya to ne jogo ma samoro pok oromo kode yie mondo mi ukawe thuolo wa ichike to ni to daktari nitiere kod ote mane ma odhi nyiso odiochieng' ma kawuono. Daktari, bang' ndalo mogwarore machiegni penj laktar. Merry Christmas. Oh, wasechopo. Machiegni daktari. Kamana ahinya Ruth. Gi nyinga Levi Onyango Juma. An laktar molonye wechego mag tuoche mag dangni mag paro ma gi dho ngere waluonga ni psychologist. Kendo amor ahinya ka wabiro puonjre kaka isewacho ni ok an wenda ahinya to kendo mano morna ka wabiro mondo wapuonjre go ganda weche mopogore opogore mag tuoche mag dangni mag paro. Wuod game akala kendo gi Nairobi kae. Atiyo town Ngong Road to wan nyaka gi facility ma watie Ngong kuma sama ng'ato nigi tuoche mopogore opogore mag dangni mag paro to wanyalo kete kendo watkitimo ne thieth mondo oyud konyruok. Mano gi brief ka nyalo wacho ni mano an. Mano e Dr. Levi Onyango. Yes. Wamor mokalo Dr. Levi mar bedo kod odiochieng' ma kawuono kendo kotendre kod weche mag dangni mag paro gi kama wantiere ni tinde ji nitiere kod gik mang'eny manyalo kelo dangni mag paro. Kokale chenro mar penj laktar ka waseneno ni dangni mag paro nyalo miyo ng'ato rocho ngimane kata ng'ato ketho ngimane kuom gimoro ma samoro deo manyo kony to doyudo kony. Kawuono nitiere gim do aher mondo mwago e mbaka ritruok kata rito del. Ok ang'eyo ni mabutudore kod weche mag dangni mag paro koso maa to donjo gi kar kanye daktari. Weche mag ritruok kata rito del. Kwa wacho weche mag ritruok kaka iwache no nitiere wanyalo wacho ni en gino ma ng'ato nyalo timo kata gigo ma ng'ato nyalo timo mondo mi dende obed maber kata mondo o function normally gi yore mopogore opogore. Koro sama koro kwang'iye kawacho ni ritruok nitie kaka wanyalo rito ing'eni dendwa kae opogore opogore. Wan gi paro kata ma gi dho ngere waluongo ni mental health. Wan gi physical health kata ka ng'ato kiwinjo ka ituo moro ka tiendi moro rami tidhi osiptal tineno jogo maluongo ni general practitioners. Koro mano bende en kidieny mar del mopogore opogore. Dendwa kae bende wan gi gino mwaluongo ga ni spiritual health. Koro dendwa opogore kendo wa interact gik mopogore kuonde mopogore opogore. Gigo mwatimo mondo mi dendwa duto bed maber. Obed obwongo marwa, obed paro marwa, obed dendwa noero owuon. Mago e gigo mwaluongo ni kidienje mopogore opogore mag ritruok. Mana kaka winjeno jahera mar penj laktar kawacho ni ritruok ok en ena del ma ineno miluoko gi pi gi sabun to en ritruok e yore mag paro, ritruok e yore mag chuny kaachiel kod ringruok. Tiende ni en paro, chuny kaachiel kod ringruok. Magi duto te ema loso dhano ma en in ma kapo nono ni ijwang'o konchiel mok irito yo makare to nyalo kelo ni chandruoge mopogore opogore. Wasemulo mana ritruok matin ni en kuonde mage kata fuonni mage. Wang'iya ne koso ritruok kata weyo mokirito riyo maber. Koro ing'eni wantiere kod ariyo gi. Wan gi koso ma ng'ato oweyo mokoritore to wan nyaka koro gi ng'at ma oritore. Nitiere gigo ma kwanyalo chako wacho maybe kapok wachopo kanyo wanyalo ng'iyo ni to kidienje gi eke kaka wanyalo ng'eyo ni mae kwatimo to warito ang'owa, warito paro marwa, mae kwatimo to warito dendwa, mae warito chuny marwa. Manyiso ni koro wanyalo ng'iyo gi kanyo. Ai kore kwang'iyo ni to gik mage ma kok watimo to nyalo ketho maybe chuny marwa kata mana dend marwa to wang'iyo ni to bende jok moko mabe ok ritregi. Nyalo bedo ni nitie shida moro ma miya ng'ato weyo moko timre nadi moko ritre. Koro kwang'iyo gi kidienje mopogore opogore kaka wacho no dendo opogore opogore. To mokwongo wan gi gino mwaluongo ni physical health. Mana kaka wacho ni physical health gi dho ngere en ni health marwa mar dendwa mwaneno ni dendwa mwanyalo mulo obed lwetwa obed wiwa, mano mwaluongo ni physical health. Koro gigo mage mwanyalo timo mondo wabed gi physical health motimore nade maber.
gigo kaka wawacho ni chiemo mwachamo, wang'iyo chiemo mwachamo. To bende amora ahinya ni ikelo topic ni Ruth, nikech sani wadhie weche mag nyasi, dhano dhi dala, jok matimo nyasi mopogore opogore. To iyudo ka e yorni nitiere gik mang'eny ma ji timo manyalo ketho dend ng'ato, kata manyalo affect physical health mar ng'ato. Koro magi gik mwadwa ni bende wanyalo ng'iyo. Physical health marwa, sami neno ka maybe ok inind maber, manyiso ni nyalo bedo ni nitie shida moro gi physical health mari. Sami yudo ka pachi nyalo chako lal, mae kaka gitudore gi dang'ni mar paro. Wiyi chako wil gi gik moko, inyalo yudo ka samoro iparo paro mang'eny ahinya, manyiso ni nitiere gik mitimo ma nyalo bedo ni nikech ok ichiem maber. Chiemo maber kendo chamo chiemo magero del, mano en achiel kuom yore mwatimo go nadi, mwang'iyo godo, mwarito godo physical health marwa. Ma en ringruok. Sama wachamo gigo maricho richo, ma waketo gik maricho richo e dendwa, manyiso ni wahinyo physical health, ringruok marwa. Inyalo ga yudo, anyalo miyi example moro. Inyalo yudo ka wan gi ji ariyo, giduto gin jo higni 40, lakini king'iyo ng'ato tineno ka en ike 40 ni ochalo go ng'at ma jahigni 30, to ng'at moro to igeno mar 40 no ochalo go ng'at ma jahigni 40 kata 50 kata 60. Tami ni to pogruok mane man kuom jogi, kata kinyisi ni ng'eni magi gin mbese, tibuok ni to gin mbese yo machalo nadi. Gigo mwaluongo ni self care gi dho ngere, kata ritruok, manyiso ni gino achiel kuom manyalo kelo mano. Ng'ato bet ni en obet ng'at moro ma yang, kata to ng'ato bet ni en ng'at moro moti ahinya, en kaka wang'iyo physical health marwa. Sama watiyo gi yedhe go mamero ji, waketho physical health marwa. E dendwa kae wan ga gi igni mopogore opogore. Wan gi gino mwaluongo ni chronological age, ma en birthday mwatimo ga, ni ng'ane nonyuol tarik ma kamae, kamae. Wan gino mwaluongo ni biological age, manyiso ni sama wachamo gik maber, sama wapidho dendwa, sama wapidho ringruok marwa gi gik maber chande, to biological age chande wakete obedo matin, makare, kako onego bedi. To sama waketho dendwa, mwaketo gik moko onego bed ni wakete dendwa, wamadho ndawa, wamadho kong'o, watimo timbe ok inind maber, ok ichiem maber, mano manyiso ni waketho ngimawa mar ringruok. Mar ariyo en mental health, mano koro mar obwongo marwa. Obwongo marwa kaka wanyalo kuzae, ok ochuno ni nyaka ibed ni in gi shida kata in gi tabu mag lokruok mag paro, kata mag tuoche go mag dangri mag paro. Lakini kata mana wan kaka wan kae, nitiere gik mwanyalo timo. Samoro sama wan dala kacha chande, nitie tuke moko mwanyalo tugo, kaka wawach ni chess, tuke machalo kamano, ma jiwo pachwa kendo mamiyo obwongo wa tiegore. Sama watimo mano, manyiso ni wakuza mental health marwa. Nitiere tuke mwanyalo tugo, nitiere gik mwanyalo timo, mwawuotho kacha mwanyalo timo dala kanyo, kata mana gi nyithindi inyalo tugo tuko moko ma nyithindi neno ka tugo kanyo geko. Inyalo kawo puzzle moko man ga gazet, jok mohero somo gazet, titimo mago, to miyo pachi chapni, manyiso no kibeta beta ni in onge gimitimo manyalo timiri nadi. Mano manyiso ni wa loso mental health marwa. Sama bendo kwa tigi gik maketho mental health kata manyalo loko pachwa, mano bende manyiso ni wakao ngimawa mar obwongo kata mar paro no bende waketo maber. Emotional health mano kidieny moro. To emotional health ma wanyalo kete gi dholo nango daktari. Emotional health, emotional akotendre koda agima samoro ng'ato winjo kotendre koda gik madhi nyime kit ngimani, onyalo bedo dhi nyime e pachi kata e ngimani physically. Koro kaka emotional health wanyalo pime gi yo makare nango. Emotional health wanyalo wacho ni oben achiel kuom gigo ma wanyalo keto kaka gigo makelo shida mag dangri mag paro. To ng'at ma nigi emotional health sasa yudo ka ng'ama nigi shida mag emotions, maybe samoro stress omake, kaka o deal gi stress no ero, yudo ka medo hinye. Mano wawacho ni ng'at ma onge emotional health mare ok timre nadi, ok ber. Koro gigo manie pachwa mwaparo kata mamiyowa ok wabed gi kwe, dho chunywa ok bed motimre nadi, mokwe. Wati gi wach mar dho chunywa. Sama winjo ka dho chunywa ok bed mokwe no ero, wacho ni our emotional health is not stable. Koro nitiere gigo mwanyalo timo
kao time mari timo gigo makonyi, gigo mamiyi mor, bedo gi osiepe ma bende kanyo bende koro kwa wacho ng'iyo emotional health wanyalo riwe nyaka gi social health. Osiepe konyo sama iyudo ka in gi gimoro ma chando pachi kata mamiyo adundo ni gwecho matek kata mamiyo dendi buok, tin gi ng'at moro minyalo dhi tipimo ni yawa oda kacha nitie shida machalo kama kamae omaka, manyiso ni alwora mari in gi osiepe moko minyalo ga timri nade minyalo wuoyo godo. To bende kiyudo ka osiepe yudo tek ahinya tinyalo ga dhi ir kansela moro ming'eyo tipimo ne wachno ero tuneno kako lalore to olalore ni okonyi ng'ado rieko, manyiso ni duogo kore yudo suluhisho mar shida ma in go chande. Mano wacho ni ing'iyo emotional health mari. Social health aseriwe gi emotional health, manyiso ni osiepe ber kendo nego bed ni wabet gi jok manyalo wuoyo go. Kinyalo yudo chama moro ka in ng'at mamiyo minyalo donje dala kanyo, mano ber. Chama mag mine, chama mag chuo, whatever. Bora ni in gi jogo minyalo ga gogo mbaka, minyalo ga riwrigo, munyalo timogo kaka sani wadhi e sikuku. Iyudo ka in ji ka nitiere kuonde magidhi timo kama, iyudo ka in kando nikech onge kuminyalo timri nade kaminyalo dhiye. To mano e gigo achiel kuom gigo be manyalo ketho kata manyalo miyowa stress makendo koro inyowa kata mana emotionally. Iyudo ka in itengana, in ionge group moro minyalo ga feel nikech dhano duto wadwaga ni mondo one social beings wadwa ni wawinj ni iriwori gi jomoko, gombaka gi jomoko, ifeel ni ibelong kamoro, onyalo bedo kwaya, onyalo bedo chama kod gik makamago. Gima daktari temo nyiso kaka nyakwara Mugi Ajwang' ni magi duto te ng'iyo dhi miyo kata bro nyiso kaka ngimani dhi bedo, ere kaka i-react kuom ranyisi ka gimoro owang'o iyi matek mokalo, ere kaka itimori kata iwuoyo seche ma gimoro osewang'o iyi matek mokalo. Yudo ni seche ma jomoko igi owang' matek nikech ok en emotionally healthy, tiyudo ka seche go emonyalo goyo kata ng'ato matek mohiny, kata onyalo kawo gimoro mogo piny, mani wachnwa kacha ni ok in emotionally healthy. Kaeto bende weche mag paro, kaeto bende weche mag ringruok, waseng'eyo kacha weche mag chiemo, weche mag kaka idak kod kaka i-exercise kata kaka ichapo dendi, mago bende ang' nonyis ni ng'ane en physically healthy kata ok in physically healthy. Magi duto te ibro ng'e ni to gin magi kende, nitiere moko bende ma wabro ng'eyo ka wasekawo yweyo bang' thuolo machuok mokalo. Waduogo omiyo kik idhi mabor nyakwara Mugi Ajwang', kik isud kata matin. Jaza ndege tuende Diani. Fly to Diani this Christmas with View Travel's exclusive holiday deals in partnership with Fly ALS. Get ready for sun-soaked beaches, unforgettable experiences and unbeatable offers. Enjoy 6 days and 5 nights on your Diani getaway starting from 115,800 Kenya shillings per person sharing. What are you waiting for? Angukia festive deals at Diani na View Travel. Book now, visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Tugo koro eka iye ochacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacham. Miane ngima nyar kochia, kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano ka ero joma ero walo. Ano ka ero matmanyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Joluo ne ogongero ni ng'ol nyalo yudi e wi dongo. Ma ng'ol ma oyuda ka duong'. Nokonyuola gi ng'ol. Oyugi Dickson ne oyudo ng'ol e wi dongo. Makoro accept ni en ng'ol chakre klas 8 ma en 2013. Ng'ol mane oloko ngimane chuth. Osiepene nong'oga. Jafwambo marwa Cynthia Onyango kolonwa matut sigand dak mar Oyugi bang' yudo tich mar ofis tame nikech ng'ol mare. Kaka dhano nong'iya, awacho ni kae kama ok dwar joma chal kama. Tich ariyo ni tarik 3 saa 1:03 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai.
This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Atiende ni mondo mibed kod ngima makare, ok en ni dendi ngima, nyaka pachi bed mangima, nyaka chunyi bed mangima, nyaka yore ma idagodo gi ji, social well-being bede nyaka bede yo makare. Nitiere kidenje moko adek ma bede daher mondo mi wangi daktari. Kidenje adek gi gin mane. Watiere kod intellectual, environmental kod financial. Wacha kod financial. Yore mag ritruok, yore mag pesa kata finances. Dhier kelo masira, wach dhier kelo masira. To yo maber mwanyalo gengo go dhier en chako chon, kano pesa matin mamiyo bang badai tinyalo yudo gino minyalo kata invest, kata mana timo tijego manyalo miyo iyudo pesa. Nikech piny mwadake sani ni gadier kiwacho, iyudo ka mahitaji nitie ma opogore. To samionge omenda ma inyalo itimiza go mahitaji ni makae mar school fees marango, iyudo ka gigo nyalo kelo buok moro kuom dhano, manyalo interfere gi health marwa, obed mental, obed physical, obed angono. Mano inyalo kel nikech koro one financially unstable, manyiso no kwa nyalo timiza mahitaji marwa. Koro sama watimo gigo makelo no omenda, kwa yudo tich moro mwatiyo mwang'eyo ni kwa bang dwe ka dwe to ang'o matimore, iyudo pesa moro. Kata ka wan go ohala moro mwang'eyo ni wadhiyega wandongo matin mwang'eyo ni at the end of the day to nitie gimo matimore nadi madok go ot. To iwacho ga ni tich matek matimo ang'o, kelo chiemo. Koro sama waji skuma mondo watim makama to wayudo marwa chande, mano wawacho ni one financially, we are taking care of ourselves financially. Manyiso ni gigo mwatimo mamiyo to ok wawach weche mag kuo gi kwayo, kwecho masasa, nikech samoro nyalo ga dhi kwayo tituoni, tiyudo ka mago kendo kosetuoni to idhi wang', ka yose wang' to ichako chwanyori, pressure chako idho kod gik makamago, tuoche mopogore chako donjo, kato ang'i winjo kirocho mana ngima nikech gimoro mane samoro nyalo control. Koro that waluongo ni financial independence, manyiso ni sama wan kode to kwadhi kwecho, sama wan kode to kwadhi kwalo, sama wan kode to wawinjo ka wanyalo timiza kae gi kacha wanyalo timo mago gi mago. Sama wan kode okibi kwayo ng'ato ni kauna nyathina ne dhi timri ne nade, nyathi sama odak kacha chande pachien ga ena ni nyathina cha isando, nyathina cha itimo kama nyathi mano mago gigo mikelo sama ok ritore ki omenda. To ritruok ewa wacho ni en gigo mopogore. Koro ng'ato nyalo gawe ni en mana del kende, lakini koro wanyalo neno ni kata omenda bende. En chuny, en paro, en alwora, en omenda. En gimoro amora. Alwora marwa mwaluongo ni environment. Kami betie chal nadi. Bendi rito kumi dakieno. Kami ninde chal nadi. Otanda mininde no chal nadi. Ichiewi weya kanyo makata samoro gotieno kidok iyudo ka thuol moro dolre iye kuno, inindo godo buogi. Kata kai ineno gik makamago. Mago mwaluongo nang'owa environmental self-care. Manyiso ni kata kumi betie, kamitede jikon, kamitede chiemo cha en kumoro machal nade. Kosen kuma kitede chiemo ma ji ochamo to bang' kidogo to jikoro chako diewe ot koni gi koni. Mago mwaluongo ni environmental self-care. Gigi duto baadaye giduogo gi nyongimawa. Emomiyo koro nyaka wang'igi en ritruok e yo machalo nade. Waluokore, bende waluokore sama wadhi nindo cha to dendwa thuolo mwanyalo nindo maber. Mago environment marwa. Ere kaka watimo nade, kaka warito, kumwadakie, kumwatiye no ere kaka chalo, be en kumoro ma iwinjo kiyweyo muya moro
maber kata bende mesa nino ing'e kata kuma kidwa golo kalam to nitiere ipange machal nadi dwanyruok moro ma dwanyruok chande obet nadi chiemo mwachamo ka tich itedo nadi ochal nadi mago gin environmental self care kwang'iyo intellectual rieko intellectual en gigo ma yore mag somo mag koro at least nikech rieko ber knowledge is power wang'eyo skunde mang'eny ma moto giwacho ga ni knowledge en ang'owa power sama ing'eyo gimoro no nyalo konyi sama iketo isomo ga buk noero itiego pachi kata mana nyithind sikul bende sama gin e sikul nyathi masomo saka sacha ema timore nadi ema wiye bet mabeth kendo makalo penj to men ubet ga beta ni en buk omako mana dichiel e tam tiyudo ka kata results be koduogo ok timre maber sama oserem noero sama imiyo ji zawadi kacha to en diere mane wasomo nipango waga number 1 2 3 mokwongo 1 2 3 ayo to ipango jomoko bende moywa buoto last nyaka chien iyudo ka jogi pamo negi jokata joma nobet ko chaka ni timo negi gang'o tiyudo ka gino bende kuodo wi nyathi kuodo wi ng'ato okang'eyo kamano ne niyo makare mar time nikech ing'eyo weche mag odhi gi self esteem kod gik makamago nitie kuonde ma pod itime nitie kuonde ma pod itime okang'eyo kober kata okang'eyo korach nikech thothne bende tinde iwacho ni tindo ken yor buk kende ma ng'ato nyalo dhi godo maber nyalo bedo ni tiere kod weche mag talent kod gik makamago mabende kiritire maber to ngimani nyalo bedo makare aeto koro mondo koro be kwang'iyo emotional self care chande bende wanyalo wuoyo gi jopuonj ma pod timo gik machalo kamago mondo gitimre nade giwe yore matimo kamano nitiere waseng'iyo kata mana intellectual disabilities nitie nyithindo ma buk gin gi tuoche mopogore opogore kata midhiero mopogore opogore manyalo miyo mone mondo obed namba 1 kaka nyawadgi moro chande koro mago gik mwang'iyo duto lakini kawan maber ma waonge intellectual disability waonge shida moro mar somo mar ang'owa kata mana gazet kata whatever som iwacho ga ni odiechieng' temisome kata peje sario kata peje achiel kiki odiechieng' kala temisom kata peje achiel kende dhi konyi e yo achiel kata e yo machielo signboard waka wantere kod yo achiel masegisiemo kea komachielo en neglect koro wasemulo kea ka amwamulo kacha physical wamulo kacha financial yore mag pesa wayudo kacha weche mag emotional weche mag chuny wamulo kacha weche mag environmental alwora ni kaka chala kakirito alwora ni kakibedo kod weche makamago weche mag physical care bende wamulo yore mag chiemo kakichapni kod weche makamago wamule neglect matin daktari self neglect kata neglect mar ng'ato awacho ni en jwang'ruok kata wero to nitiere kidienje ariyo mag self neglect nitie ng'at ma en ojwang're ajwang'a nikech ero mare okoero ler okoero timo gik manyalo miyo okea for themselves mano waluongo ni active manyiso ni en decision ma en momake okoero en ng'at mojwang're okodwara ineno to nitiere moro mikelo gi tuo manyiso ni nitie tuo moro ma orocho pach ng'ato manyalo miyo mone rito ngima mare kwang'iyo sana tuoche makelo self neglect gin tuoche modok kobwongo manyiso ni mental illnesses mabe moko wasewuoye kae achiel kuom symptoms mag mental illnesses wasega wacho pile ni en self neglect manyiso ni ng'ato were ma en olil maybe okonyal luokore iwinjo ng'ato samoro janyuol nyalo wacho ni kijana nani pok oluokre wik achiel mano manyiso ni nitiere gino ma miyo ng'atno ok nyal kawo ritruok mare mar ariyo ma bende nyalo kelo self neglect en dongo manyiso ni maybe dana kata ni igni kosenya tiyudo ka dani mane ler ga lera ni to tinde sufuria kidonje e ode te mikwongo timri nade manyiso ni mano gino mokel gang'owa okel gi igni momedore kuom ng'ato lakini ma wacho mokwongo ma en active cha to ionge tuo moro amora mar obwongo ingima lakini to kiti tiyudo ka nyawegi kidonje e ode ka en gi nyathi matin nyathi matin chande to daipago kogol gi tibuo isogi e buo tanda iyudo ka en uchafu
liel moro ma iwacho ni en uchafu lil moro ma kata kaka inyalo wuoye de tamwang'wa wadwani mondo wang'e ni ranyisi daktari mag ng'at mojwang'ore nikech samoro ing'e ni ng'ato ojwang'ore to ok ong'eyo ni ojwang'ore samoro ng'ato ojwang'ore to ng'ato pok owacho ni nojwang'ore in owuon ok oneno ojwang'ore wang'e ni ranyisi mag jwang'ruok ma kamoro kineno kuom ng'ato kata in owuon seche ma daktari wacho ni kinene kuomi tinyalo chechi ni nyaka bedie ni magi e ranyisi ma daktari wacho naka mag jwang'ruok. Wanyalo chako gi ler mar del dum ng'ato en garufu moro mar luya manyaka nene moko ineno mano be abiro wacho ni wacha gik ma ng'ato nyalo relate ge ot kacha wuoche ni kigonyo to ji ok nyal bet kuma utimore kapo ni udhie bura moro mago ler mar wachako gi ler mar del wi ere kaka iloso wiyi kose nena wich moro mogar ma kata isiko mana ni koro kaka wuoyo ni koran kae ta wuoyo ga koditi asiko mana ang'owa mane wiya od ng'ato kidonje kata kuma betie tiyudo ka en gi gik mang'eny sana moko tigo to fundo gi afunda otela gik moket compound e ot moket gi mang'eny kubni manyaka igni mage mag mafuta gi mag kiang'o chupni mag soda crate kata ka en kombe moko manotur motimore nadi to en ma ineno kom moro ma diere ma nyathi nitie gidene moko maniketo gine onge mikete lewni molelgi koro ne iketo ga kom more kona kanyo kidhi e komno tiyudo ka kom po lewni opong'o komno moumo kom to ng'ato yudo ka be kuwuok kuchande to law mane osebol kacha cha moteko dugo timro nadi okawo so e dende mago gik mamiyo nyalo ketho ler mar ng'ato kaka iwacho ni ere ranyisi not keeping oneself clean mano waseng'iyo kata an hygienic condition sama ok ichiem maber iyudo ka chiemo michamo ok en chiemo makelo nyagruok mar del iyudo ichamo gigo ma samoro chiemo no kata ichame dichiel okinyi ibet kamano kech nyaka kendango timre nadi mano bende en jwang'ruok mano bende jwang'ruok nikech wawacho ni physical health kacha chiemo maber gero del donge koro samo kipidh dendi maber chande iyudo ka mago e gik makelo shida kendo mago e ranyisi mag self neglect kata aina mar chiemo michamo bende nyalo nyiso ni iritori koso ok iritori sama ituo be idhi osiptal be ineno lakteche manyalo konyi gi tuoche motimre nadi sama daktari ondiko ni yath be imuonyo yedhego kako nego bende timre nadi kako nego bende imuonyo gi nikech nitiere jok imiye yath omuonyo dichiel obole kanyo mano interfere kod thieth ma onego beni timore ang'owa e dendi to mano en a form mar self neglect kata mana ranyisi ni jwang'ori ok irit dendi maber mapana sewacho mar yath no ero personal affairs financial neglect en ina gi gope koni gi koni ng'ani nigi gope ne in gi gope chama in gi gope ang'o in gi manyiso no kinya okin financial koro mago gin ranyisi mag jwang'ruok monego beni kaka waseng'iyo gi chande watim gigo mamiyo neglect ni ok timre nadi ok bedie ma dwa wacho ni kan en gino ma ikelo gi tuo to mago jok ma wane mwanyalo timre nadi wanyalo konyo in kaka min nyathi kata mana jaod ng'ato kata mana nyathi ng'ato kineno ka jwang'ruok moro osechako donje to koro inyalo kawo hatua mondo ing'e ni to gini en gima ne ikele gi tuo moro ng'ani nyalo bedo no tuo kose en ng'at nojwang'ore kamano to gin gik maranyisi kaka wacho no gin gik mang'e ni dhano neno dala kacha kendo nitiere madwa wacho aparo ni daktari wamake kanyo matin mondo mi wayud weche manyien yo machuok seche ma yudo weche manyien yo machuok ka waduogo to wadwogo kod ranyisi mag jwang'ruok in gi gope kamidake ok ler ahinya in owuon kata yedhe ma onego beni muonyo kimuonyo yo makare okiritori mano ijwang'ori ma ok ber kata matin waduogo kendo kwaseduogo twadhi yaw thuolo mondo mago mbaka kod daktari nikech penjo eng'eyo ka wapenjo laktar Kikisude. Virtual games za Shabiki zina make millionaires daily. Cheza JetX on Shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na make millions in seconds.
millions in seconds. Kubali kuomoka na virtual games na shabiki.com. Winja ne hash. Bende ini paro ni gimora mrama wanwachano biro timre maber adier kai. 200% waya. To koko timre kamano to. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Akiinua hakuna takaye nishusha, akibariki hakuna takaye laani, akikubali hakuna takaye Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *447#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wazani wote. Kuna pepo chafu ya upingamizi kupinga kila kitu. Affordable housing wanaipinga. Chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga. Jatend piny Kenya William Ruto oseojima kwedo chenro mag sirikal ka owacho ni chalo ka gima chuny mar kwedo donjo ne oganda jo Kenya. Lies and falsehood have been elevated to the point where no one knows what to believe anymore. Riwruok kanisa mapacho ka NCCK onyiso luoro ni Kenya ni kamarach kendo jopiny nyaka koro chak yor golo jotelo mayulo tich. Sirikal oyango ni oula ma osechakore e pacho ka osenego ji 12 ka familia ma ohewa 3,000 kodar e miechgi. Sour petroleum jelly repairs dry skin and moisturizes like no other. Non-sticky like no other. Great quality product from Pwani Oil. Machiegni kendo kawuono to kwa ene weche mag ritruok kare ritruok ni okenena mar del mineno ni to en mar paro, en mar chuny, en mar ringruok, en mar aluora, en mar yore mag pesa, en yore mag somo intellectual, en yore mang'eny ma opogore makapono ni jwang'o konchiel to nyaka moko gi bende nyalo gore piny. Daktari Kidwenyi madonje ni ne wang'yo kata ranyisi mag jwang'ruok kaka waneno e picha maber mokalo e screen wa ka akwayo ni mondo mi producer wa oketnwa godo e screen ranyisi mag jwang'ruok seche ma okiritori maler idak kama ok ler mano in jagono mojwang'ore. Seche ma ok ichiem maber, ichamo chiemo ma ok ger dendi bende ok rit dendi, seche ma itimo ma ibro yudo tuoche mag malnutrition kata nok mar madini makare e del, ibro bedo kod nok mar pie dendi kokimodh pi kaka dwarore. Seche ma ok idhi winjruok kata appointment mag daktari bro miyo ngimani medo rochore kato ang' nodonje weche mag pachi kachiel kod ringri bende. Kaito bende seche ma onego bedni intiere kod tuo moro onego bedni muonyo yath to kimuonyo yath kaka dwarore mano en jwang'ruok. Kapo nono ni ok inyal manage yore ni mag pesa, ok inyal tiyo mipang yore ni e yo makare, mano en yor jwang'ruok. Tene ni bro bedo kod gope ang' nokel ni chandruoge mang'eny. Kamwa donje ni kata dok ni wadonje kidieny machielo idhi bedo thuolo bende mar go simu mondo mi ipenj laktar yore mag ritruok kachiel kod yore mag jwang'ruok, gigo ma onego bedni timo kata gigo ma ok onego bedni timo. Daktari kapok wayawo line wadwa ni ng'iyane kaka achiel poni ng'ato koritore konchiel kaka komachielo gi nyalo rochere. Kuom ranyisi ka ng'ato ok oritore e yore mag pesa, ka ng'ato koritore e yore mag pesa, ere kaka ma nyalo dhi weche mag physical, weche mag del, weche mag obwongo, weche mag intellectual. Wamula mano ranyisi achiel ka wago mbaka kod nyikwara Mogi Ajwang' bed thuolo mondo mi igo mbaka kod daktari e chenro ma kawuono mar penj laktar. Abumi example manenore kendo ma ng'ato nyalo yudo ka sama ok waritore e yore kaka mag wacho mag pesa, wanyalo chako manyo yore mayot mwayudo godo ang'owa pesa kata pesa nyalo biro godonwa e yo matimore nade mayot. Mae en gima koro nyalo miyo wachako donje timbego ma inyo ngima marwa.
sama waonge pesa timbego anyalo chiwo ranyisi achiel waluongo ni gwang'o go punda tiyudo ka wanyalo matin moro ma wan go chande wanyalo timore nade lalo stress moro chako timore nade chako donjo mano achiel kuom hinyruok ma nyalo bironwa. Mar ariyo iyudo ka sama ionge pesa kata sama okiritori maber gi pesa gimoro amora nyalo timore ei ot kanyo kata e ngimani kanyo ero manyalo dwaro ni mondo iyud ang'owa iyud pesa. Kokinyal ibiro chako donjo e gope mabiro medi stress ma nyiso ni koro emotional health mar wachande. Stress no inyalo bet godo machapi matin tiwinjo wachako nyalo yena ka usimbi Evelyn. Evelyn, hello, penj laktar. Yes. Machiegni. Ni ng'ato sama dende tin nyalo bet ni marom 40 achiel dende ng'eny achiel dende tin. Koro adwa ng'eyo ni ng'ama dende tin ni there is something problem with her health. Ema don daktari odwoka because I'm part of that. Yeah. Okay, del matin gi del mapek ok en ranyisi ni ng'ato ok ritre e yo makare. Luwore ni del matin ni ikele gang'o to del mapek ni ikele gang'o. Inyalo ganando ng'at ma dende pek tiweyo ni mane ng'at motimore nade emoritore ni mane ng'at ma koro dende oriti maber chiemo maber. Lakini nyalo bedo ga ni del mapek ahinya no be en koso ritruok manyiso ni overweight odonje. Weight obiro e dend ng'ato mang'eny kaluwore gi chiemo mochamo kata ni onge orako moro amora motimore nade motimo. To koro bedo ni ng'ato nigi del matin kata mapuot to ng'at moro nigi del maduong' ok en ranyisi ni ng'ani ok ritre moingo nyawadgi. Gikelo gi gik mopogore opogore. Inyalo bet gi del maduong' kata malach no lakini iyudo ka be in healthy moloyo ng'at ma nigi del motimore nade nikech orako itimo adundo ni gwecho maber. Yena ka simba Gaudensia kapok olal na Gaudensia, hello, penj laktar. Hello. Machiegni. Iwuoyo gi mama Gaudensia. Awuoko maber. Machiegni mami. Asebedo gi sinema mopogore chika. Hello? Wawinji sebedo gi shida mopogore opogore? Asebedo gi shida mag thoe moluore. Kaeto kadhi e osiptal to enchokona ni an to koro are kanyo wiya osiko moro amora, wiya osiko wala koro asebedo gi chandruok mopogore opogore chien ka wito nyithindo ariyo mokiewo to koro kanyo ero wiya osiko wala ita gi osiko dinore adina. Koro anyalo penjo daktari ni to ma inyalo konya nang'o kech kana dhi osiptal to kona ni an kod stress. Daktari dhi duoki. Gaudensia kik idhi mabor kata matin. Yena kaw simb James. James, hello, penj laktar. Kada penj laktar ni ng'ato ng'ama chiemo to dande pudhore. Ringo ma dande to boche moko kala wuok e dande. Mano kochamo ang'o James? Ntiere kidienje mag ochamo rech, ochamo wata chiemo moro amora. Kata ka ochamo chiemo moro amora to dande pudhore. Daktari. Daktari dhi duoki sani. Hapa ni wacha gimar James ka wadok chien. Ng'at ma kochiemo to dande pudhore. Ma nyalo bedo condition to en ang'o mwanyalo nyiso ng'at ma kama nikech ma be ang' nokel dangni mar paro ma ang' nokel weche mag ni okiritori kata ng'ato nyalo wacho ni okijwang'ori ahinya e yore mag paro. To ma nyalo bedo ang'o? Sama wacho ni dande pudhore no opudhore gi iye no bolo particles e dande koso pudhore gi oko ni skin mare. Owacho ni gi wi dande e lewi gi malo koni. Odhi e medical. Mano ng'at manyalo oro odhi o medical check up. E osiptal man bute machiegni
odhi e osiptal mondo ng'iye, otimne check up mar dande kod mar dende mondo ng'iye, nikech mano is a physical health problem monego bed ni bedo addressed gi medical doctors. Koro dhiyo eni hospital machiegni kode mondo timne check up mondo nyise kuma shida nyalo timore nadi nyalo betie. Mago gik minyalo kel gi gik mopogore opogore. Hapa ni kanye ma anyalo tielo ni otema tek mondo midhi ir laktar, nikech onyalo bedo gik mang'eny, gik mopogore opogore. Kato seche moko inyal chiemo nikech dandi dhi pudhore, dhi kelo chandruoge ma opogore opogore. Ng'ato biro luor chiemo. Kato wang' bedo malnourished. Pache chako paro kama kamae. Koro man odhi e osiptal mondo timne pim maber. Gaudensia owacho ni osebedo gi lal mang'eny. Yes. Kendo tindo winjo ka wiye mor, to dhi osiptal monyise ni en gi stress. Loss and grief nyalo kelo gino mwaluongo ni stress induced psychosis. Sami sewito ji ahinya, nitiere kidienje mopogore opogore ma dhano, ng'at mowito ng'at mohero kale. Kidieny mar ang'wen waluongo ga ni depression phase. Koro wanyalo nyiso Gaudensia no nyalo bedo ni en depression phase mar loss and grief. Gimodwaro en hocho. Koro kaka nyiso James no dhi e medical hospital chande, Gaudensia nyalo nyiso ni koro mane ng'at manyalo manyowa. Ogosi mondo wang'e ni to en kanye, to ere kaka wanyalo timo ne hocho. Nitie gino mwaluongo ni Yenaka simba Magi kapok olal na kae to waduogo ir Gaudensia. Magi, halo, penj laktar? Machiegni? An gi penj. Penj laktar? Dhi nyime daktari winji? Ada nido mo. Niyudo? Nitie ya mona. Nana kima ko. Dawa alo kelo kadri. No interest. Yeah. Ong'adore, akwayo ni mondo mi ukawna penjo ne, mondo mi wachwal ne daktari, seche ma pod watiere kod dakika matin mokalo dakika matin ni abich. Daktari watiere kod ekes mar Gaudensia. Gaudensia na wacho ni wan gi kidienje mopogore opogore mag loss and grief. Awinjo ko wacho ni osewito ji mang'eny. To mano nyalo miyo ng'ato moko kata kwamo e stage no mar depression. Loss and grief nigi stages abich. Mokwongo denial, mar ariyo ichwang' kata mwaluongo ni anga. Sama iwinjo ni ng'ane ne otho cha tiwinjo wacho ni hapana, mano ok otimore, ok otimo kamano. Daktari ni mano jwang'e. Koro mar ariyo en ichwang' moro maki kamano. Ai ti chako penjri nang'o mana nyalo timo, mane nyalo loko kamano. Ai ti bed gi depression stage mar ang'wen kapok i accept that loss. Koro mondo mi ochopi acceptance chande, ka en multiple losses mosekale, onego dhi obi wondo watimne hocho. Koro anyalo himiza eni mondo many jahocho manyalo timo ne hocho, kata ogonwa simu, wanyalo tude gi manyalo konye mondo mi owe winjo wich mamoro no, nikech mano koro kumorieyo kosechako wacho ni winjo ka wiye mor to ite timo mano manyiso ni stress induced psychosis nyalo chako donje. To kwadwa ni mondo dhi mochope kiwango no ero. Seche mowacho ni stress induced psychosis, nyakwara Mugia Jwang' owacho nang'o en neko mabiro e yor stress. Kodi ngeni seche mowache gi kisungu kamano to samoro inyalo paro ni kata en gimoro mabor ahinya, en neko ma ikelo kod stress. To kang'eyo daktari, ka seche ma it mor, wich yienyo kod weche makamago, onyalo dhi mokel permanent damage, kata kwa were gi psychosis ma en neko cha. Onyalo dhi moketh wi chuth, moketh iti chuth, mokinyalo winjo. Koko bedo maintained. Iti to kobi ketho ni koro ketho ni ukinyalo winjo, but koko thiedhe to nyalo kelo problems. Onyalo kelo neko no manyalo hinye. Watiere kod Lamek? Yes. Lamek, halo, penj laktar? Penjo ni ya man. Wacho ni ng'ama dende tin gi ng'ama dende ng'eny, ginyalo pogore korka chiemo kata korka timo tis. Jomode ruore e del, samoro ng'ama dende tin ni koth gi en joma dendgi tindo. Ng'ama dende ng'eny ga koth gi joma dendgi ng'eny. Koro ka kitwa denda ng'eny, nitie gimoro maremi koso nitie gimoro morema. Erokamano ahinya. Penjo mar del mang'eny ni oriwore kod mar nyadendi mokwongo cha. Aneno ka nitie gimoro mapano ka wawinjo maber. Sama wawacho biological age mapani gini obire, to wawacho ni ok wang'i ng'eny mar dend ng'ato kata tin mar ang'owa dend ng'ato. Wang'i ni samoro king'iyo ng'ato
tinyalo gawe ni ng'ato jegni 50 ochalo ng'at moti ok onyiso ni dende otimre nade dende ng'eny to bende ok onyiso ni dende otimre nade dende tin dendwa opogore wan gi gigo maluongo ni mesomorph, ectomorph kod endomorphs manyiso ni nitie jok ma dendgi gin jok ma iluongo ni rapudo atin randere yes ok omino ni ng'at marandere cha en ng'at matuo kata en ng'at mokoritore maber moko bende ringe kodhi daktari ko bende nitiere maringe kodhi oko exercise oko chiemo marach to oko chiemo maber to bende dende tin atina ineno koro mane momiyo wacho ni del ka wan gi types mag del motimore nade mopogore wan gi del kien didek kaka se wacho endomorphs, ectomorphs gi mesomorph manyiso ni nitie ng'at ma en dende nonyuole ko orandere kamano mane kaka metabolism mare gang'o chalo kendo en ng'at ma kata mano rako mwatimo gani nitie jok ma gipuot to kodhi e ji motimo chuma kama tinno ka dende osechako yienyo mano nitiere ng'at ma dende ng'eny to kodhi moringo to dende chako dugo timre nade dugo piny mano konyiso ni en ng'at matuo kata manyiso ni ng'atni en ober moingo ng'at machielo mane gima dwani mondo oganda wawinji lakini koro kwang'iyo jwang'ruok mar del tiyudo ka inyalo jwang'ori ma kane in ng'at ma wawach ni kata dendi ne ng'eny no tiyudo ka koro iwito dendi chande miduog ibet mang'owa ibet ng'at marapudo to kata kane in ng'at marapudo tinyalo jwang'ori miduog ma dendi yieny nikech gik michamo onge orako mitimo kamano koro mago e gigo mwanyalo wacho kwang'iyo gigo kaka physical health care lakini kapok openjo no awaduoko penjo mang'ane openjo ma jalos and grifo penjo tanyalo nyise ni en amanya wabro konye kendo konyalo manyo kata mana jahocho moro kaluwore gi kuma entie mondo timne counseling mar loss and grief mondo konye mondo wuog e that stage ma entiere noero okonye mondo yik jogo e pache thuolo aneno ka mayo wawang'wa kata kamano penjo ne ng'eny daktari kuom ranyisi ka ng'ato samoro osebedo kod lal mang'eny kata chandruoge kata ka ok tho kata chandruoge mang'eny mopogore tiende ni en onge gi kwe chunye sik chandore sate weche mag pesa chande weche mag tuoche odonjo kod gik makamago kata ka wang'iyo weche mag thoe gin thoe mang'eny o kata ni ite mor kata ni wiye walo to gik moko matimore e kit ngimane ng'eny to koyudo konyruok gima nyalo timore e kit ngimane kapo nono ni ok okonye e seche mowinjore ngimani nyalo chalo nade to en ang'o minyalo timo mondo mi in owuon ikonyri kata mondo mi iwuog e chandruoge makama nikech ni wayudo ni nitiere stress induced psychosis kod gik makamago mano daktari okang' noduoki kata kamano ang' nakwaye ni odiochieng' machielo koyudo thuolo to ok ang'eyo kaka wabotimo mondo wayud thuolo mang'eny mokalo mar bedo kod twak malach daktari wach mo gik minyalo weyowa godo anyalo wacho ni sani wadhi e diere mag nyasi warit dendwa ma en ga dweno ma ji wacho ga ni asetiyo atiya nyaka ne Januari chakre aol adwa duoko ne denda ng'owa adwa ne denda pole to gigo mwatimo kwa duoko ne dendwa mos gin gigo manyalo bedo gigo mahinyo dendwa madho kong'o madho yelo man kech en kae to en kae mano gino manyalo kelo addiction kendo nyalo hinya ng'owa dendwa mano ok en self care kata kimadhe timadhe gi ang'owa madhe gi ritruok we madhe ni koro wane holiday naduoko ne denda gino mitimo gano nyalo kelo ni shida mbele kanyo ninda minindo gi ng'at yelo ma koro en kamae to gibera da nyiso chuo wetena sani nyithind sikul ni dala kihero freedom mari kiki dhia ni nyako miromo ge wang'a yotise kao namba ne tidwa timore nade tinde nyaka nyithindo mar primary nigi simu ibro nyithindo kamiti gini mang'eny lakini nindo gi nyathi motimore nade mano self care nyaki practice mano nikech sama freedom ni okaw moketi e jela nikech dhi inindo gi nyathi sikul chande mago gik makelo shida koro chuo inyore kenda awacho ma nikech en gima nyaneno week mokalo ka kijana moro ma jegni 25 odhi gi nyako moro to kong'eyo ni mano to ne nyako mar jafom tu ae to make masani en ang'owa eniye koro chuo nyaka be ging'e nikech sani nyithindo ma sikul ni dala to sani piny bende wanyawacho ni piny ok ing'e kama piny dhiye magi gik manyalo wacho poni ng'ato dwa tudore kodi dok inyalo yudi kanye namba ni mag simu nikech samoro ng'ato sai moremo kaka nonyalo tudore kodi mondo mi wachwal nyime nona biriyo Beach aboro 10232 07588
10232. Ka in gi ng'atno manigi tuoche mag dangni mag paro, ng'atno ma kong'o ohewo, kata ng'atno manigi tuoche mokel gi tiyo marach gi njaga kata yedhego mamero ji, wan gi inpatient facility mwathiedhogie, kendo inyalo goyo simu no 07588 10232 to wanyalo konyo ng'atno ero. Erokamano ahinya Ruth. Erokamano ahinya. En ritruok nyakwara moga jwang' Dr. Levi Onyango ema nwang'io godo weche mag ritruok. Inyalo chake matin, inyalo neno ni jwang'ori matin, to kapo nono ni ok ikaw okang' to bro dhia matut kendo bro kelo ni chandruok. Anyo ka daktari otiyo kod oyel mang'eny nyakwara moga jwang' diere mag nyasi kama kiki tho timo gik moko oyel. Ne in jahera mar chenro ni kamora mora ma intiere erokamano makende. Ne director na erokamano Nyalinzi, ne producer na Perpetual Koth Nyameja, erokamano mathoth ne jogo picha mawa, kachiel kod jogo mochung' ne weche mag duol Kev gini, erokamano mathoth. Ani luonga ni Ruth Otieno, waritre nikech ritruok bende en ngima makare, to wacho ni ngima oriti masane.